Mukuru ni nitiere gwenge mago mag Riara. Samoro mana ginyalo nyiso jopiny achiedh nade mabende ni ukadhe ahinya ahinya kata mne ute mabende ni dake. To pogruok mabende sani nitiere gi ute mago mag affordable mabende nitiere gi sani. An pogruok mantie duong' sana niwach risk mek dak e ute mabat aparo ni ng'e. Mach ko tokea kuno shida. Koth kochwe pisi we duto donjo nuyot. To ngima mano wadak kodo i mabat kijiji kumano wadakie. Iyudo ni seche moko koth kochwe pisi we duto donjo to isi we kanyo imtaro iyudo plot pa plot woko kanyo nitie mtaro mokale. Mtaro go ting'o nyaka pipes mek pi. Of which ka koth chwe wamodho pi molil. Iyudo ni mach kotokea onge kata kuma ndara nitie kuma mtoko simo mach yalo kale. Iyudo 24/7 awuotho gi bagi ng'eya moting'o documents, birth certificates mekwaya go original ID. Niwach en risk kata kiweyo nyathi ot in mana gi kibaji go ikia kata nyithindo ni safe. Sani kuma nitie at least anindo maber maonge wasiwasi anindo ka nyathi matin. Niwach kijiji siko kinindo kichiko iti oko kiwinjo mana moto iniezima moto. Kijiji ngima mano wadake ne tek sana. Kwa kompegu kuma nitie anaseng'io ateto gi gas nateto gi jiko gi stove. Sani kumokelo puonja nyaka tiyo gi gas yawa. En ang'o no mamanyo moro. Makoro ote mari ne jogo kuma samoro manyo udi maka